jood bura mawuok Kaluo onego bed ni bedo godo motelo ne limbe mar president Kaluo koni. Tich ang'wen. Jo UDA ahinya ahinya emoloso kanyo, iwinjo gik ma gipedho. To ok gin gik ma wende itwa. An to kane berna VOJ, gik moko ni koseyier ng'ato e ofis, tikawo pesa turi iketo gimoro ni homecoming, ok onego bedie. Ok onego bedie. Nikech omiyi nafas mar tiyo ne jopiny. Kidhi ga lemo All Saints Cathedral kaka dhiga ka Nairobi ka. To kata kidhi ga St. Michael's and All Angels Pro Cathedral Bondo kaka dhiga. To gaga simo ne Provost Canon Evans tikone ni Canon anto kawuono tabiro lemo tadwa ni sama service orumo Ket lweti. tilamna mondo ati tijni maber ne jopiny. Titieka tieka. To nyasi ma koro iketo ma gimoro amora sani VOJ kidwa manyo ndege madhi Kisumo kochakre tich adek to ok iyudi. Nikech opong'. Kidwa manyo kar nindo Kisumo tich ang'wen tich abich ngeso ok iyudi opong'. Aloso gosiepna moro e weekend ka otiyo State House. Nokona ni unajua serikali iko Nyanza kutoka Wednesday jioni. Sasa mujipange vilivyo. Nikech gin gidhi Tuesday. So tije duto te mag sirikal dhi Kaluo. Ng'ato bro wacho ni ber nikech koro uchumi Ohala. Osiepna mane osenindo Washington Akumu ne wacho ga ni inflation koro biro e gweng'. Kidhi e duka gi 1000 ni manyo change to ok iyudi nikech ji te nigi 2000. Ber. Lakini ok en tim maber ne ng'ano moyier mondo oti ne sirikal ni dwa timo gik moko ka homecoming go. To nikech koro idhi time, limbe ma jatend piny an apani nitie gik monego penje. Mok e mokwongo modhi Kaluo. Ma apani ang' obed mar adek nyaka nokaw telo. To kila saa kodhi nitiere gik mosingo, nitiere gik moyawo. To tok koseyawogi, tok kosesingogi, to ng'enyne ok wawinjga humbgi. Inyalo paro liend min seneta Prof. Ojienda Wuod Mwalimu ka MP ma Ugenya David Ochieng okone Felix Koskei nokone ni joluo gi ohero president malich. To gimoro achiel kende machwanyogi gi sirikal ni en ni ka president obiro ka to owacho ni abro timo to oyawo moko to tok kosea to gigi ok timre. Kone president ni mondo wane tim e gigegi. Nikech ang'e ni kendo pod obro singo. Nya winjo koloso Kakamega, Butere. Nyochako singo mang'eny. To sirikand ni onge pesa, piny Kenya onge pesa. Gik misingo mang'eny gi, ibro tim gi pesa moa kanye. Emomiyo an kata bed mana ni jatend piny dhi kuro, ber ndi. Jatend piny kobiro e gweng'u ipaye ndeche, kuon ang'e ni kaka Magunga giri nitie kuonde moko ma koro idhi losi. Kata Kambadi. To penjo maduong' en ni gik midhi singi, midhi wach ni tutatenga tutafanya. Bende budget noketgie nikech inyalo paro ni budget ni nyiche kogo wiye. To jowa kaka iwinjo kaka ji giloso, ikoni gibro bedo gi wish list mabor, gik ma gidwa ni tend piny otimnegi. To gigi ibro konegi ni tutafanya. Lakini pesa mitimo gigo to onge, koro iketo piny japiny gi geno to tim to onge. Mar ariyo, Teko mar jasiasa en keto geno kuom jago kura. Ting'e ni jago kura mariek bende nyaka penji penjo ni to gini ibro timo nang'o? Kik obed lep nyakeno. Ee. Anto penjona en achiel. Obado sirikal owacho gimoro kama important. Ni yande nicha nitie jo Kenya Kwanza ma gin jot gi jatend piny to gi jo Azimio. Koro sani orwak gi e tim achiel. To kata korwak gi e tim achiel, nyaka ne William Ruto cham muma, waseneno pogruok mang'eny kaluo. Kaluwore gi weche miwacho ni o ng'ane ja UDA, ng'ane jatim ang'o. An daher neno ni ka jatend piny ochopo kaluo, to wang'ise achiel mag gigi. Nitiere kuonde ariyo madwa wacho. Mokwongo en county na ma Siaya. Deputy governor mara William Oduol Denge pok odok e ofise nyaka ne senate rese e dho nyang'. To nang'o pok odok? Nikech iwacho ni jo UDA jo Kenya Kwanza ema notimo ang'o? Ema noduoke ofis. Ah, diber Ka koro nikech kata gavana manyoro nanyicha naneno ka nokwedo wach broad based to nyicha opuoyo nyo otiyo gi kisungu kanyo malach kabisa. Da neno kaber ka juok tich ma kawuono kata po ni kiny William Oduol odok e ofis kaka deputy governor ma Siaya. Mar ariyo, e gima riwo ogandawa miluongo ni kom ker. Waseneno ka nitiere kweth ariyo. Achiel iwacho ni mar jo UDA, achiel iwacho ni mar jo ODM. To kendo kaka gi operate ibiro neno ka mar jo UDA, jok manitie e sirikand UDA matimo ang'owa? Ema miyo Mapuogi. support. Kiwacho mar jo ODM ni to mar jo ODM ni tibiro neno ka jo ODM ma Kisumu matek tek kaka Adui Nyangiri ema timo ang'owa? Ema back gi up. Ada neno ka jodongo gi obet piny kamoro achiel mokoni ooyo. Wan koro wan jodong Luo wate. Wadwa timo yiero manyien mondo wane ni ker mar Luo mok ochung' korka siasa moro amora en ng'a. Nikech ang'e ni gima ibiro ng'i malich ahinya en jaduong' mane e piny Luo madhi rwako president. Malich ahinya. Eh. Nyaka ang' notim nikech inyalo paro ka ndalo mane obiro mokwongo Siaya nwakete kaka achiel kuom jodong Luo. Eh. Jo Homa Bay bende ang' nodwa kete jaduong' mar joluo. Yes. Akia ni en nyandiko to akia ni en odungi. Eh. Kama ogik madwa kelo Nyang' to gi Karoli Eh. osebedo ka gwere Suba South mok modhre pi. Karoli osiep jatend piny, Nyang' to koro ero tiyo ne jatend piny. Nawinjo kamoro kata nitie Nyang' golele. Akia ni bro chalo nade ni ng'ama bro rwako jatend piny. Adi ber na kapok jatend piny odhi to gigi duto wabede achiel kaka oganda. Warwake kaka joka ng'ato. To an aonge gi wach. Erokamano. Nyarawila. Eh. Piny te biro ng'iyowa kochakore chieng' tich ariyo.